mokwongo gima nyalo ntiere point ma Evelyn owacho madwa ni mondo amedi. Wik ma yando kalo ntiere nyathi ma ja higni 7 ma ja grade 2 ma yande oneg Kilifi. Ma kio nyathine nyocha obedo raped, then bang'e to odeye motho. Koro gima nyalo wacho ni mokwongo gik magemo magie gin tiyo gi yedhe mamero ji kata gigo maloko paro. Nikech ng'ama ngima ma pache tiyo maler ok apa ka onyalo mako nyathi. To makio ni nitiere ji ma bende onyalo kawo mondo mi otiek godo dwache. To make it worst, ama marach ni oduogo timne nadi odeye. Mar ariyo ma bende point manyalo wacho ni iyudo ka ng'enyne sani ji oduogo blame chuo sana ni ema nego mon nyiri. To Joyce, gimoro nitie matimore kar kaendi. Inyalo yudo ni seche moko ng'ato ne en gi nyako moro to ng'ani ng'ama tayari osekendo kata maybe en gi chiege. To chiege cha osefwenyo gima dhi mbele. Iparo ni chiege ni ok nyal tiyo kata mana gi jok moko man mondo mi obi otimre nadi oneg whoever the husband is dating. Koro mano bende nitiere kar kanyo. En ni koro being ni pengine ane mana chat kode mogik ama ane mana loso kode mogik ama ane monena kode mogik, ane manyaka bed blamed kendo ane manyaka bed first prime suspect. Iye kar kaendi bende nyiwagi bende yudo ka sanie giwacho ni tinde oloy ywage Range Rover moloyo nyiero e ndiga. Nyako moro nyocho penja actually wach mar nanini ni to in iwuon inyalo advise nyaminu ni mondo udate ng'amodhier. To nakore ni big ni ano kameo anyalo advise ni mondo ochak gi ng'acha from zero ka gi grow pamoja. But okanyal advise nyaminwa ama maybe osiepna ni manya ng'acha mar mondo mi dhire to seche moko oking'eyo ni gigegie oyudo gi nang'o to ng'ano giri ma gin godo. Nikech seche moko mwandu ma samoro unu moro uchamo udhi kuonde ma expensive okikia koda seche moko kata mana chiega ama seche moko mumamba moro emotimre nadi emokonya yudo. Koro magi gin some of the things ma bende miyo gik makamagie increase. Point moro ma bende anyalo wacho en dhier. Sana mbalariany kuonde mag somo mag mbalariany. Ng'ato samoro ya familia moro ma pinja tidhi iyudri gi nyako moro wang'eyo maber ni sirikal chiwo help makonyo. Koro nyako ni idhi bedo kode adiera ma un koro bedo ni un pamoja. Itemo sana in kaka wuoi mar mondo mi timri nadi imiye inyalo gamie gimoro like a case mar nyako moro manoneg within the school nochuo gi pala karibu didek. Nyako ni en gi wuoi ni modak godo nyaka to at the same time bende en gi ng'ato ma bende provide gi other things. Koro depression wuoi ni seche moko dhi ofwenya then oneno be kako se invest kuom nyako ni oonge gi paro moro machielo ma kapo no dhi kata mana nyathini tipo kata kotimre nadi en owuon odhi otimo gima rach. Nikech mana kaka Evelyn osechako wacho kendo example ne moro Kenya kar kendi sani ochopo kuma kinego kata kapo ni nego ng'ato so long as ni in gi pesa case ni nyalo dhi to an extent ma kapo ni uonge gi ng'ato moro manyalo konyo to case ni which dhi wil godo. Take for example the case of Sharon. Nyaka kawuono en ga case ma odhiga chieng' moro bro poka gino dhi lala kata mana kaka olala onge ama jok moko miwinjo kaka jo pesa gi nitie moko michiwo godo example ma ng'ato miyo nyathi school lich then odhi onego iwinjo mana iralis kia miwacho gigo but onge kumoro amora mosetere ng'anie. Erokamano. Mane momiyo nyaka sani